tiche. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni ji 16 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kaluwore gi masira mar apaya mane otimore odhiambo manyoro e alwora ma namba Kapiyo e apaya ma Kisian Bondo. Kuom ji 16 go, 14 gin wakeini ka 2 to gin joma chuo kama bende no ring kod gi od thieth no otieno manyoro tok masirano ma bende nojuko nyamburko 3 manoweyo ka ng'ato achiel owito ngimane. Ambulances mawuok e od thieth ma Kombewa County Hospital kanyakla kod mano mawuok e od thieth ma Chulaimbo kod mano mar St John's nochopo kama masirano notimre odhiambo manyoro mar ne konyo e tero jowuoth mane oyudo hinyruok e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kaluwore gi lipot mawuok e migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu, ji mamoko 41 mabende noyudo hinyruok ne oring godo od thieth ma Kombewa County Hospital kendo kama bende no thiedhgi kae to bang'e no wegi thuolo mar dok pacho. Masirano ne ojuko bas mar mbalariany ma Moi ma bende wachore ni break mage ne ochot momomore kuom nyamburko mane oting'o jadolo Gilbert Deya ma kuom hai marach ne owito ngimane. Nyamburko machielo ma bende ne nitiere masirano ne en mano mar kaunti ma Siaya. Diana Deya ma en mien od jadolo Gilbert Deya en achiel kuom jotuo ma bende dhi nyime gi yudo thieth e od thieth no ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e gwenge mag Kisumu. Tend od thieth no wacho ni ne oyudo hinyruok marach mokalo e toke kendo ok onyal wuotho kata kamano ngimane ni kama ber gi e sechegi.